Jopuonjre gwenge mag Nyanza kod Imbo mar Kenya biro yudo fuong'ruok mar pi maler kendo mothiedhi ma gibiro tiyo godo e sikundegi. Maendi en kaluwore gi sir maduong' mar tangi mowuok e kambi mar shabiki.com kod jamii. Chenro ma kamaendi biro neno ni sikunde maromo 18 mag primary kod secondary e kaunti ma Kakamega, Bungoma, Siaya kod Busia oyudo tangi mar lita 10,000 moro ka moro. Okang' ma kamaendi geto bero chenro mar kano pi maler e sikundego. Nyasi manotimore e sikul mar St. Maurice Mwira ma otelne kod jakom mar board mar kembe goyo punda pacho ka NDBCLB Dr. Jane Mwikali kanyakla kod jata tije mar shabiki.com Fred Afune ojiwo ber keto lwasi maler e sikunde mar neno ni okonyo jopuonjre chopo lekgi. Pata maji safi kwa wakati ambao unafaa. Tutaongeza zile vituo, zile taps za kuchota maji zitakuwa nyingi. Children who are not able to go to school because they have to go fetch water. In this day and age, we need to change that, isn't it? We are donating 10,000 litre water tanks and sanitary pads for young girls. Because education should never be disrupted by lack of basic necessities. Many schools struggle with access to clean water, affecting students' health and learning. Similarly, many young girls miss school due to lack of menstrual products. Today, we change that. This remarkable gift